pur kachiel koda pith mar jamni e kaunti ma Migori oyudo jol bang' ka piny mar Denmark chiwo gige tiegruok ma nengo gi romo milion 9 ne ka tiegruok mar Migori Agricultural Training Center mayudore e sub county Marongo kaunti ma Migori. Jojuma nitiere gi mathoth. Moko kuom gigego mag tiegruok mabende ne oket e lwet piny owacho mar kaunti ma Migori kod piny owacho mar Denmark. Gigo bende koro nengo gi romo milion 9 e kar tiegruok no mar Migori. Mabende kod jolo chenrogo mag pur gin mago moting'o laboratory manyasani minyalo tigo e wechego mag pur. Facilities that would require to even train farmers when you are not on site here. We have a very modern lab, properly equipped with all the facilities. We are promising and committing that all the equipment will be put into very good use. We're seeing so many apps being launched, all for learning, all for getting access to market, access to finance. So a lab like this is a perfect place for a county to bring the youth together, all the way down from primary school, secondary school, but of course primarily for the beneficiaries of this center, the young farmers, so they can get max access to market, max access to information. We have a dairy unit. We are in the process of making sure that we have a modern fish demonstration farm here. The kind of land that we have here is adequate for various crops. Kani uwe kinde nyasino, babene ni ketonegi yanga, gigego mag tiegruok, e kar tiegruok no, jatend migao, mar pur, kaachiel kod pith mar jamni, e kaunti ma Migori Lucas Musenda, ne wani gige tiegruok gi, makoro giyudo, dhi konyo gi ma okalo, e ting'o malo, chenrogo mag pur, kaachiel kod pith jamni. We also would like to have Migori become the center where we have equipment, agricultural equipment to serve the farmers around here, be they tractors, be they plows, be they harrows, all the agricultural equipment will be here so that then we make it possible for a farmer in this neighborhood to walk in here, and get mechanization services. Because agriculture is getting mechanized, we cannot begin or continue doing things the way our grandfathers did them. Tokani uwe kindeno, manegi kete lwet piny owacho ma county, gigegi mag tiegruok, Mogen Lesen, mabende ne ochung'ne piny owacho mar Denmark, ne okwayo piny owacho mar county ma Migori, ne oti kod gigo makare, mar ting'o malo, wechego mag pur, kaachiel kod pith jamni. So we would like to see it being a center of excellence for training of farmers in all aspects of value chain development. Also, as we are now going into the fifth season of shortfall in rains, a possibility for the government to assist the whole farming community in handling the climate change. Nyaka sani ka tiegruok ni ma Migori, mabende koro osebiro ka tiego jopur, kaachiel kod jopith mag jamni, koro pok oketi ayanga, mondo koro jopuonje mopogore opogore, koro chop mondo koro tiegruok, weri nyaka sani, onge chik makare moseketi, mabende koro nyalo miyo piny owacho mar kaunti thuolo, mar chako rwako jopuonjre, makawo tiegruok. Jojuma, Ramogi TV, Migori. Wameweza kutueleza